Moko kuom jogo eko masiro duond bura mar ODM ma e kaunti endo ma Migori sani kod dwaro ma mondo Migori Oganda ogo ombulu e lai achiel. Mano en mabende ong'ere gi dho jongere ni six piece. Ka koro jogo mane loso ma gin jotelo ne giwacho ni ber ma mondo Migori sani otim kamano mondo Migosi Raila Amolo Odinga oyud mano endo ma en sir ma oromo sama bende koro bro kawo loch ma piny Kenya. Ler ma kamaendi ne oketi kod bende jotelo mopogore opogore kane gin kanyakla kod ka jatelo endo ma e gwenge go eko mag Nyatike Migosi Tom Odege kanyakla bende koda kamano ma e gwenge go eko magoriri ma en Migosi Nyamita. Ne giwacho weche kaka ne gintiere achiel kachiel mano endo kod bende ma en jaod bura Masuna West Migosi Peter Masara e gwenge go eko mag Oruba kane gidhi mano endo Oruba Lejo kane gidhi mano e lamo e kanisa endo mar Oruba Lejo ka koro notel negi koda ka seneta mano endo ma Migori Migosi Ochilo Ayako. Yawri uruketo an machunga Jotelo masani Dwaro wuoyi mapodi mana wago deke jenoro motelo. Sisi tumezunguka Migori na mimi mnajua vizuri ninatoka Kuria, lakini kaunti ya Migori lazima tutashirikiana pamoja tujenge kaunti. Jodalawa munashika hapa, wengine mnapea hapa, wengine hapa, tunajenga Migori wa pamoja. Na waomba tu mchukue kura. Mumeona Kenya imechange. Pale wanaitwa mountain, mmesikia mountain. Wamesema this time round ni Raila Odinga. This time round Kenya imegeuka. Na Kenya itaangalia yule kiongozi ambaye wa Kenya wana feel safe. Wameangalia, wakaangalia, wakasema we are safer with Raila Odinga. Wangini okodwar ni telo mora mora miyiero Migori County ka biro mokwa pango mwang'eni ma ng'ama nyalo tiro jo Migori. Uwinja jodalawa. Wasebedo gi pek nikech ne wasego ombulu ma oyiero ji ma onge gi luor kuom jopiny. Omiyo mwandu mar jopiny pok osebedo kotiyo maber nikech nokwariwore mokelo ji ma wanyalo siemo wang'gi. Ji nobiro e yore gi giwegi kata wabedo maonge gi teko. Higa ma koro wakawo ma wachako Januar, wan gi tich adi mar yiero Raila Amolo Odinga mondo obed president mar Kenya. Jo Kenya oseriwore, wan to wariwore gi dhoot ombulu onge. Joruba uwinja maber, Jokamama uwinja maber. Yieuru kudok dala uland injili mondo ji okaw ombulu. Ombulu ewitero godo ji kata wamiele ndara machieng' podhi to waonge gombulu gik mokonyo Raila kata di kata chiel. Eiye kaka un gi joma biro malemo kodu ka maonge kipande, gol giuru gidhi gikaw kipande mondo wariwre wagone Raila ombulu mapok nogone nyaka ni chwe piny mondo obed president. Eka kiny wan gi teko mar dhi luongo dhode to wakawo kony to wakelonu. Jatelo mora mora maonge respect for jotelo moko, including our party leader, has no business bedo jatendwa. Kakenu winja maber. Wadwaro ng'ama be kodonjo Migori ka biro timonwa gi kaka wadwaro. For the last 5 years, wan kata kaka wa elected leaders kakinenoni, we have never sat to kata ot ma ji ok bed piny kata ka in gi jaodi ot ka ok ubed piny ok unyal tayo nyithindo ma untierego. Duga dieri nyaka ubed gi buchu moro matis. Wan bende kaka jotelo ma Migori chakre Rongo nyaka Kuria nyaka wayud ng'ama nyalo luongo wa piny mondo wabed. Wan omanyo resources ka national government, jok mantiere county government betimo magi. To wan bende wanyalo bedo piny. Mwawach niya, ane national government abro timo 1, 2, 3. Un bende jo county miwane uru program maru. Egimo mi wantiere kago chila yako. And we are going with him every place. Kuro wawacho niya, gimo singo ne ji kama wantiere. Koko dhi otimo donge kata wambe mwasingo koko dhi otimo. When we come back nyoto ni nubiro muwacho ka to kinyok bitimore. But we want to assure you need the leadership more than Migori this time, and a leadership that speaks to one another, and a leadership more transparent.
Nuga dieri. Makwa pango gik moko to gigo dhi makare. Baba dhi bedo president. Wakauru kad mar ODM be. Ng'ato ka ng'ato jakoma dwaro ni ya jok mani kagi te wami waoro nu link uregister gi ODM emidhi tim go nomination. Donga nyamito sekonu jo mede lande. Tini landu mana ka unie. Ng'ato wetagi nyathi moseduon ok dog dhoth thun obro kayo to chodo. Yiero bro timore tarik 9 higa manyien kendo en yiero ma ibro yier kombe 6 go. Yiero iwacho ni Nyasaye ma yiero jotelo to une jogo ma Nyasaye tiyogo mondo yud jotelo nikech an asego ombulu ndalo mang'eny to pok aromo gi Nyasaye kobiro go ombulu. To in momi ngimano to kendo in momi jok machal kodwa kama biro kwayo ombulu. Ine ma ibi tego jogo mapiem. Akwa uduto ma untiere ka nyaka idhi go ombulu no kendo idhi goe maber. Nikech inomi ngima nyithindo pod tindo onge gi kitambulisho. Inomi ngima jomoko tuo ni osuptal ok nyal go ombulu. Inomi rieko jomoko mi ofuo. Inomi riek kendo ngima no nyaka idhi res piny kidwaro barabara. Nyaka idhi res piny kidwaro pi. Nyaka idhi res piny kidwa tieko mibadhi. Kidwaro kwe, kidwaro dongruok. Kech lwedo lit lwedo gi oriwore moyudo teko. Emomiyo wajumbe gi te to gi jatendwa miluongo ni Raila dwaro ni tim ne ma mondo donji. Onge ng'ama nyalo donjo kaka ng'at achiel madhi yale bunge mokadh kata chik achiel. Wan wasebedo bunge kacha kwa tin, wasebedo kwa ng'eny to chik makadho, bura makadho, pesa mabiro ji mang'eny makadho. Omiyo Migori County ka mondo yud duonde nyaka Jakuria East gi West bed ja ODM. Ja Nyatike, ja Suna West ka, ja Suna East, ja Rongo, ja Wendo nyaka bed ja ODM. Emomiyo wakwau ni seche ma idhi timo gini ne Nyasaye, iketo Raila mbele, iketo governor mar ODM, iketo MP mar ODM, iketo women rep mar ODM, iketo MCA mar ODM, aito bura bed achiel. Wan wawegi wadhi tiyo ka wago mbaka kanyakla mondo mbaka na omed maendeleo ka.